Oke county Manyakach kendo waduogo county ma Kisumu kuma jodak ma Nairobi waduogo county ma Nairobi kuma jodak ma Nairobi man gi timbe maricho kamoting'o layo oko e lela kod lila alwora kod kuonde ma ji nitiere oidore kama tek apisas mag county ma Nairobi omo ka pedha mager mar mako jogo ma lila alwora. Odhiambo Ian Derrick lerono mathoth ewi wachni. Jago ni nenore ka layo e kor ot ka otemo pondo kendo ok ong'eyo ni apisas mag kaunti nene. Otemo ringo kendo apisas go lawe mandhiye kendo kete e nyamburko mar kaunti. Chika hapo ndo wapi unakojoa? Sisi tuko na makosa kukushika ukojoa hapa. Sawa, weka yeye ndani. Jal moro kendo e apaya ma ok opondo, kokotieko layo oko kama ji nitie. Ka ok ong'eyo gima rite. Matin nono to oyudre e lwet apisas go. Unafanya nini hiyo, mbona unakojoa tao? Apeye maboma ma Nairobi oseng'ere kaka kuonde konyruok kendo kuonde wito taka. Ka jo ohala ma uso e geng' apaya bende ne ondhi kod apisas mag kaunti, tok yudgi ka giwito yuk olemo ma osecham aoyaye. Gima nochuno mondo gikwany taka go magisepuko. Kaluwore kod chike ma kaunti ma Nairobi ma higa 2021 e wi rito alwora. Ng'ata moyud kalayo kata konyore e lela onego go fwai mar omenda maromo 10,000 kata twech kuom dweche 6 kata te. Kamano bende, johala ma uso chiemo e alwora mochido, chik wacho ni onego twegi kuom dweche 12 kata go gi fwai. Apisas mag kaunti ma Nairobi koro wacho ni mane mana ranyisi ne joma ni kod tim marach mar lilo alwora, kasiem igolo ne joma moko man gi timbe makamagi. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV.